Moro kaka ng'ato dang' chaki. Ng'enyne inyalo yudo ni ng'eny ohala chakre kendo tho e wi ng'ato. Kiparo apara ni ohala mar uso alot ni ase, asepare. Tipo ka ng'ato ochako use tiparo ni ambe nyocha aparo ni adwa use. En yo mane, en ikruok mane ma onego ng'at machalo kama dwa chako side hustle kata ohala ma bathe oket kare nikech samoro bichako ohala to ok idhi mabor kaluwore ni ok iketo chenro makare. Mano penjo maber, Cyprus. Gima timre go ohala, generally ohala te, odwaro preparation. And preparation here, gik mang'eny ma monego watim en ni, a good part of it onego bed ni wa plan. Ineno. Kato ing'iyo ni kiwuok tich saa apaga, iwuok tich saa 11, for example, ket ane time for this tijni, tich midwa timo ni. Koro ing'iyo ni kaka Nairobi ka, ing'iyo ni ka idho matatu machopo e ot, adhi chopo saa adi? Tijni, can I do it between seche madonjogo nyaka gi seche ma probably adwa dhi nindo or something like that? Koro mano emomiyo gimitimo ni nyaka obed gimoro ma inyalo timo with ease mondo kik okethni tich moro ma itimo cha, nikech assuming ni itime kata nyaka saa 6, saa 6 onego bed ni nindo, kiny kendo ichako imondo e tich. Apart from that, general business concerns kaka ng'iyo the market. Kibiro with that idea nada timo gini gi gini, nyaka ing'i ni mokwongo ni to ada dhi uso ne jomage. Kik ibed gi idea ma ng'ama idhi uso ne to onge neno. Mar ariyo, inyalo ng'iyo aspect kata na finances. Again, nyaka ing'i the viability mar this project mida donje ni. Ing'iyo ni to project ni bo nya kelo na pesa, bo nyalo medo na pesa. Seche moko ibiro inject pesa e project ni to pesa ni no dhi lal michak iywag pesa no kendo. So magi gin preparations monego bed ni watimo kapok wadonjo e side hustle ni, yeah, just like kaka ditim for any other business. Nyaka ing'i feasibility studies, nyaka idhi ing'i to market chal nade, nyaka ing'i ni the demand and supply mar the product ni chal nade, supply ida yudo kata na product no kanye. Koro these are preparations monego watim kapok wadonjo the I mean, the act mar timo the thing, I mean, the project itself. Erokamano Panya, iwacho kanyo wach mar omenda michako go ohala, ma bende dho ngere dendo ni capital. Ng'eny jolony wacho ni kik ikaw hola kidwa chako ohala.